Ni nyingine mathaga kuti wache mayot nonaga no kendo iluongo ni Richard Randria Mandrato Oriandre erokamano VOJ yes to gi Fred ni nyingi mo official en Frederick Ogweno to gi Victor Tieno Juma mago mag M-Pesa gi sirikal adwa nu winja maber yes ni Raila Amolo Odinga koro dong na gi ndalo moktin na uchiel to bedo jakom mar African Union Commission koro Ken Muga nyaka hik ID manyien weche matuch koro jo Citizen TV wacho ni AUC chairperson designate bas ang'o miya wacho kama Raila Odinga nigi CV marariya en gi lony en gi dwaro to king'eyo Raila Odinga ti compare gi jolar komni mamoko apani onge ng'ama osewuotho kata bede mna ni Fred wacho ni ok wang'eyo tadira makende ni piny tindo lonya e weche mag internet e weche mag social media gi inyalo neno gik matimore e pinje mamoko okaparie ni Djibouti ni jatend piny mare osewuotho kode kaka William Ruto osewuotho gi Raila Odinga nikech abed ni mano ema timore to dewa neno kata ka Kenya kade gibire nikech Djibouti no obiro Kenya ka mokwombulo to no rado mana gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi waseneno e pinje mang'eny to kata mna rombe mang'eny mag kontinent mar Afrika ka Raila Odinga osedhiye to dhi ni kuop mar mondo obendo rad gi jotend pinjegi mondo kwa gi kura achiel kachiel Nyicha en Tanzania kama ne wangi jotend pinje weche mag teko Africa 300 Energy Conference to kata mna Egypt bende nyicha gidhi gi William Ruto Ghana gi pinje mamoko adira makende en ni Raila Odinga oseketo campaign motegno okonying manyien e pinje mag Afrika okonying manyien to bende pinje gi bende ng'e kaka ng'ano mosegore ne weche mag demokrasia e piny mar Kenya ka inyalo paro kata ka higa mara pani nene 2008 mane obende otelo ne kelo kwe piny mar Ivory Coast ndalo mane lweny nitiere to kiero gimomiyo kenda wacho gi chir ni Raila Odinga dhi yudo komni en ni VOJ e kurano en miya tamiyi en miya tamiyi Fred ni dwarang'o ana dwaro deputy chairperson